Jane chenro mag ohala ni Ikruok dhi nyime alap mar Lichota e kaunti ma Migori, kama nyisruok mar kit pur, pith kod lony mamoko mag pur ma bende ong'ere kaka Agriculture Society of Kenya shoo idhi time kind tarik 5 kod tarik 7. George Juma miyo mathoth ewi Ikruok matimore sani. Ma otelo ne nyasino mar nyisruok mar kit pur, pith kaachiel kod moko ma obagi Lichota ma bende ong'ere kaka Agriculture Society of Kenya shoo madhi chake tarik 5 mar dweni e kaunti ma Migori. Apisas mag piny owacho mar kaunti ma Migori ne otimo limbe mar ng'iyo ikruok madhi nyime. E twak margi bang' timo limbe e migepe mopogore opogore e kar shoni ma Lichota, kwethne manotelnegi kod jatend migaono mar pur, pith jamni kaachiel kod Lucas Musenda ne oyango ne ikruok dhi nyime makare. Our round is actually pointing that the level of preparedness is good. The departments are ready. By Wednesday, as I see things, kaka neno gik moko wabiro bedo ni wasechopo 99 kata 100. Musenda wacho ni nyisruok ni mar kit pur, pith kod mamoko ma obagi Lichota dhi kelo jolony mopogore opogore mawuok e piny Kenya kaachiel kod pinje mamoko, kendo dhi chiwo thuolo mondo oganda oyud lony mag pur manyalo konyogi e kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi. This year we are looking at up to about 50 or so different exhibitors who will have various stands within the showground, and we have a lot more that is actually lined up. The show nowadays, it's not just an agricultural show, it's also a trade show. So various businesses are welcome to come and display what they have. We will be, of course, showcasing as a department the latest technologies around climate smart agriculture. Kamiti mar shono mar Lichota ka oteliko Joseph Odero ne owani ka opogore kod wechego mag pur bende nyisruok ni dhi miyo jopuonje thuolo mar somo. Ok en just a fun day, but an education day to jo Migori as a county. Shoo mar Lichota e kaunti ma Migori ne obedo mogik higa mar 2019 nikech tuono mar korona mane omuoche pacho ka higa mar 2020.